Chenro mar jiwo mon liete misiro gi kanisa mar Free Pentecostal Fellowship in Kenya ne obago wuoth moyiedhi mar jiwo kampen mar ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chuech kata 16 days of activism against gender-based violence e kaunti no. Apisa matayo chenro no ero Dorothy Muga wacho ni chenro no geto mathiro timbe marocho ratiro mag mon liete. Wuodhno nochopo e Ng'iende e chokruok mane obagi e sikund primar Masega mantiere Ugenya, kama ne jokedo ne oganda no medo jiwo jotelo mondo mi ochwal chike mag dongruok mag ngima mon liete, kaka ranyisi en paro mar chik mageto rito ngima mon liete go mowinjore ketie kogno gi gavana James Orengo. Doritie dhako ma chuore osetho, owek sande, owek chome gi lwenje mochomo korka puothe, owek moko kuom gimayo nyaka nyithindo, giweye gik machal kamago, gimiye mamani thuolo gi nyithindgi, giwene mamano obedie gi lop chuore ka chuore osetho, mano en lope, en ema en gi ratiro mar rito puodho no nyaka chieng' moro nyithindo dongi. Mon liete ratichgi osebedo ka iketho, to ok ging'eyo nikech otwe gi chike mag joluo man nyaka teri, titeri gi ng'ama ikia, ng'ama janeko, ng'ama ni kod kata kute mag ayaki. Mano be mosebedo gimomiyo wan e piny luo kane ayaki ochakre makata gisani ne cases mag ayaki ng'eny ahinya moloyo kuonde te. Imayi nyaka lo nikech inyuolo nyiri. Chuori tho ikawo nyithindi idhigo nikech chuori otho no ok inyal dak kodgi, ok inyal tedo nigi, to gin nyithindi minyuolo. Lakini gisani yawa nyithinda dak go maber kinda puonjogi. Kuom mano wagoero kamano ne odiochieng' ma kawuono makedonwa kuom gigo matimore ne mond liete lwenje mwakale kendo masirni mwaromo godo. Widos wetewa wawuothuru maber yawa, kik wamiye ni chilo moro kuomwa ka ni seche moko wawondre ni wan widos to kiny ineni gi ng'ama chielo, oruye ineno